Ago erokamano ne Nyasaye motimo ng'wono maduong' e okinyi masani ma wachako wayudore e studio ni mar Lolwe TV mondo akele wach maber makelo ngima ne oganda Nyasaye moyie mondo owinj injili. Chunya mor gokinyi kapok awacho wach moro amora tadwa nanyisi ni nyinga en Pastor Bernard Otieno, an wuod Wiso tajako chia Makamenya. Ruoth Nyasaye nowara thurwa kanyo kendo notimona ng'wono maduong' ahinya kanowira kod moye kopong'a kod Roho Maler mondo ayal wachne mondo piny duto owinji kendo piny duto oyudie warruok. Kapok awacho gimoro to chunya nyisa ni mondo akwayie wach moro maduong' ahinya. E Lolwe TV ka nitiere gimoro ni KUSA Award 2021 kendo oganda ochung' kod TV ma mag-gi ka gigoyo negi kura e higani mondo nere ni magigo beyo maloyo kata maro ma wantiere godo ni. To chunya nyisa ni mondo awachni in bende go ombulu ne Lolwe TV kaka TV mihero e mich mar KUSA Award ma higani 2021. Oro ote machuok kata SMS ka ichako kod Lolwe TV e namba 15601. Oro ote ni maonge chudo moro amora. Nyisa anyuola, osiepe kod ji duto mondo go ombulu ne Lolwe TV nikech gini en marwa. Onge chudo moro amora mibiro chule wachno, to ibiro chung' kod studio mar Lolwe moyienwa mondo wayal Yeso. Par ni onge gimichule kendo ipar namba miore ni Lolwe TV. Kichako ni Lolwe TV to namba en 15601. Timie mano, nyis osiepeni, nyis anyuolani, nyis ji duto te maneno Lolwe TV mondo goye kura mondo kadipo nono ni wayudo ni Lolwe ni eri emoyombo kendo kaw gini ting'eni gino en marwa waduto, ok en mar jo Lolwe TV kendgi. Bende achako agoyo erokamano ne Nyasaye manotimo ng'wono maduong' kendo kelo oganda machalo kaka Niko kelo gini oganda magitiyo godo kaka nyakla moyie ni biasachgi giketie Yeso mondo yalie. Chunya mor kod gima duong' machal kod mano. Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya. Bende achako agoyo erokamano ne joma moko mosechung' koda nikech injili ni kendo Nyasaye mondo ogwedhgi ahinya. Family mara kamoting'o jaoda Mary Atieno gi nyithinda gisechung' koda e wachni. Nyasaye maratego manoriwowa kanyakla kendo ogwedhowa gi nyithindogo mosechung' koda e wachni. Nyasaye no mondo umgi kendo telnegi. Nyasaye no ratego. Ang'eyo ni obiro timo gik madongo. Bende agoyo erokamano ne owadwa Tom ma wuod Odondi ka en Ruiru. Nyasaye mondo ogwedhe kuom chung' koda e wachni kendo jiwa kod weche mang'eny. Bende Fair mago Dandora kabiro ka owadwa no emosechung'ie ndalo duto. Erokamano owadwa, Nyasaye mondo ogwedhi. Joseph Apollo ma wuod Bwana kama entiere piny Apondo karachuonyo Ogera skul kanyo. Nyasaye mondo ogwedhe kama entiere gi family mare giduto te kanyakla. Gisetiyo ne Jehova Nyasaye kendo wuode monitie ni Hilary Apollo kama entiere ni be Nyasaye mondo ogwedhe. View Park Towers ka Nyasaye mondo oting'e malo. Joseph Opapa ma japuonj wuod karachuonyo Kanyipir apano wang'i skul kata apano wang'i SDA Church kata kamano odak Mabati Mbili Kabuoch. Nyasaye mondo ogwedhe kendo bende osechung' koda e wachni. Wan kod owadwa Dan Owade kod babagi Lakson Owade gin seme Kubudho. Nyasaye maratego no mondo umgi. Gisetimo gik madongo nikech injili. Nyasaye mondo ochung' kodgi. Owadwa Andrew Okelo modak Joska. Owadwa erokamano pod walamo ni Nyasaye biro gwedhi mang'eny. Wan kod owadwa bilo ni Dan Oyiete ma wuod Seme to dak Kabiria Nairobi ka. En bende osechung' gi injili. Erokamano owadwa. Nyasaye mondo umi, Nyasaye mondo telni. Wan kod nyathiwa mwageno ahinya kendo mwahero ma jatendwa e tijni Bishop Odonde Julius. En bende en wuod Gemo nyumba kanyo. Ebe Nyasaye mondo oting'e malo kuom lamonwa, kuom chung' kodwa kendo kuom timonwa gik madongo. Erokamano ahinya. Kapok watimo gimoro to we asomie thuon wach madwa wuoye kawuono kaeto walam Nyasaye. Adwa somo wach mondiki e kitabu mar Ayubu 6:1. Ndiko lero niya: Ayubu nodwoko kama:
kada bedi ni inyalo pimo chandruok gi lit ma an go, to da oyudi ni gi pek moloyo kuoyo duto ma idho nam. Mano emomiyo weche na osebedo mager kamano. Kama intiere minenae gochongi mondo walam Nyasaye, mondo wach ni ondiki kitabu ni ka ok ochwanyi to karinja hawi. Wabiro lero weche moko ka. To gaga chongi mondo walam Nyasaye ka wachako. Wuonwa kendo Nyasachwa man kod teko. Nyasaye man kod nyalo. Ruoth mar ruodhi, Nyasaye mar nyiseche, jaduong' mar ndalo. Chunya ogeni mathoth, aseneno badi, isechung'e wi loyo. Kendo ndiko lero na ni kirubi kanyo ero emiketo jarit maduong' ma ok mor kod gik maricho to mor kod gik mabeyo. Bende iketo wang'a yore ni mane ikalausi, kendo in kiwuoyo to ng'ama kwer onge. Oganda manohedhore chung'e nyimi kani kod weche moko ma ok adiera nolal nono. Kendo jotelo madongo manopiem kodi ne ok one kargi. In iwuondo ni muomo kendo ni loya yanga ka ji te neno. Sama nitieko tich ma ji oneni kichung' loka, yaye Nyasaye, ne gifwenyo kare ni gikedo gi jalno mokwinjore kedego. Wuoro ma jahera, wan be biro iri kawuono. Ne watemo piny, ne watemo gik moko, ne watemo riekwa, ne watemo gi mwanduwa, ne wagore piny mwaruombore lo moa gi lwetwa nono. Sama ne waluongo nyingi kane wakawo warruok mang'ongo, Nyasaye kawuono wan oganda, inyalo newa, inyalo luongwa, kendo iketowa, yaye Nyasaye, mondo wach mwawacho bed konyruok ne oganda duto. Kamoro amora ma ginitie, kata gin osiptende ka gituo, aori kuondego Nyasaye mondo itimie ng'wono. Kata wach osebedo matek e mieregi, kendo kuonde ma gitiye, biashara ma gitimo, wuono akwayi kuom ng'wono kendo kuom hera. In ema inyalo dhi kanyo mikeli kwe, kendo ikel gol oko kethruok ma jasigu, tikel ber mosiko nyaka chieng'. Alami ne jawinjo ne, yaye Nyasaye, kapok wachako, yaye Nyasachwa, tibed jaka korwa, kendo imiwa thuolo, kendo imiwa chuny, kendo imiwa it, kendo imiwa paro mar winjo kendo mar mako weche malong'o ma in iwuon iko. Ng'wono ni mondo umwe weche duto temo wapenji, kata kamoro rem ma ok wapenjo, to tim ne jawinjo ni kendo janeno ni kuom yie. E nying Yesu Kristo ma jawarwa. Amen. In bende kama intiere wachi ni amen. Chunya ogone Ruoth erokamano kuom thuolo ma jaber mochiwo. Mana kaka asewacho ni an Pastor Bernard Otieno, an wuod Wiso Tajakochia Makamenya. Ruoth nomako bada kuro. Kawuono to an Nairobi ka, kendo asetiyo tich Nyasaye ka antie Dandora, kendo e piny Nairobi ka, kendo kuonde opogore e Kenya mangima asewuothe kayalo e wach Jehova Nyasaye. Aseromo kendo aseneno gik madongo ma Nyasaye timo. Omiyo an janeno kendo an jadiera kuom Nyasaye ma janyalo, matimo gik madongo ma onge gima tame timo. Sani ayalo wach Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church, Dandora Phase 5 ka. Nyasaye no aseneno bade, kendo kawuono wach madwa wuoye en wach miluongo ni chuny lit. Ang'o miyo wach ni kawuono biro kendo Roho ma Nyasaye okele kor jumani mondo awuo kuome jabich ma kawuono kugwen. Chieng' moro Ayubu madwa wuoyo kuome sani, ma wach ni nodonjone. Ndiko lero na ni osiepene moko nobiro mondo oho chunye bang' kowinjo ni en kod chandruok. Kendo osiepenego nobiro mowacho weche moko malong'o ahinya katemo hoye. Kata kamano, ne ok onyalo hore kaluwore gi gima ne nitiere kuome. E ndalo manochako, kata in ing'eyo kaka Ayubu osewacho weche mabecho kuome kaka nochal. Kendo e piny Us mangima ne onge jal ma jamoko madipim kode. Kendo oganda duto te mane nigi chandruoge ne ringo dhi ire to timone gik malong'o. Ji ne pake kawuotho. Kendo kata kane in gi chandruok to chopo kuom Ayubu, to in kod adiera ni gimidwarono iseyudo. E dalane kane ichope, niwang'o bench moriedi moganda madwaro kony betie. Moliete ne riedo, nyithindi kiye bende riedo. Oganda mamoko bende ma chandruok ogore kuomgi, kata ok en chi liel, kata ok en nyathi kich, bende ne ringo dhi kanyo, to Ayubu ne konyogi. Maeri nomiyo oganda ochako wacho na Ayubu no en e chuoro mon liete, kendo en e wuon nyithindi kiye kuom gik malong'o mane otimo. To Ayubu achiel noluoro Jehova Nyasaye, kendo nogik kama kata ng'ato ne ok okone, to noparo kende ni en gi nyithindo madongo. To nyithindo madongo gi samoro ginyalo bedo gi paro mogwenyore gi mare.
kendo ma ne miyo otimo nyaka misango koparo nogolo godo richo ma dipo nyithinde otimo ling'. Samoro paro wachal kod ma kata in pok ibedego bende pok itimo. To Ayubu nosebedego nikech luor kod hera manohero godo Jehova Nyasaye koneno gik malong'o ma Nyasaye ne timone. E sama notimo magi duto, noromo odiochieng' moro mogo buche. Sama nogo buche to en owuon ok ong'eyo ni buche igoyo. Kendo joma nogoyo buche ne en jasigu kane gibedo piny gi Jehova Nyasaye. Kendo noromo kama Nyasaye openje to jachien ya kanye. To nodimbo ne kumo ae ni ae piny kaluorora awuotho kama kamacha. Eka nokelo report. Kendo Nyasaye nokone niya, to kama ae no be ine jatichna moro miluongo ni Ayubu. Kendo nodwoke ni anene. To nitie gimoro anene chunye kanyo. Ema jatichni kendo geni kendo heri nikech mwandu, nikech gik mabecho, nikech gik malong'o miseketo e nyime. To kikawo gigo duto, Ayubu nyalo kwedi kendo nyalo jari kendo ok nochako dwari nyaka chieng'. Tiwinjo sama go buche ma koro ji wuoyo kuomeni, Ayubu dhi mana mbele gi timo gik malong'o. To kata kamano, kaka Nyasaye ne dwaro ni mondo nyisi ni Ayubu geno kuome kendo here, nowe thuolo mondo dhi oteme. Noteme gi weche matek. To Ayubu ne ok ong'eyo ni gima nokale no ne en paro ma jasigu nokelo. Kado Nyasaye owacho ni iwinjo kata idhi biteme, to gima ng'eyo na Ayubu geno kuoma. Nomaye gik moko duto dakika manok kende modong' kod bade kanyo. Samoro indo komayi gimoro machal kod mano kadheng' achiel kende manyo ingo. Kadipo nono lwar e bugo matho, tinyalo wacho gi dhogi duto. Ayubu ne ok owuoyo, noling' aling'a. Kendo nomedo mana goyo ni Nyasaye erokamano. Kendo noyudo kamano wache niya, nono, abiro dok nono. To ne ok ogik gi kanyo. Chandruok nochako extend modonjo nyaka kuome. Ka jachien dwoko report kendo ni kare ng'ato nyalo yie mondo mwandu olalne, to temane kimulo dende ane ka donge dokwedi. Iwinjo sama nomulo dende Ayubu nolore kitanda maduong' mar kingi ma yando dakie kendo ma yando donje. Kendo kuma noninde no, Ayubu ne jasigu golo kanyo molwaro piny e buru modakie but kendo nokawo pado kamako owuonyore godo pile. Adhondene ni kuome kod buche madongo mager kendo malit. Nodong' kothagore kar kende. Wang' osiepene owinjo chandruok mokale. Obiro mondo owuo kode kod Ayubu nyathiwa ling' aling'a. Moko ne nigi paro opogore. Sama ng'ato dhi neno ng'ato matuo kata man gi chandruok, inyalo bedo gi riekni moro amora minyalo ng'ado ne kijiwo chunye mondo obed kaka en no, kendo yie ni Nyasaye no biro timo ne kendo biro lokore. Sama inyalo paro richo moyudo no kata gima timore no, timore nikech richo manyoma kata manyo timo gimoro marach manyo ok timo malong'o. Joge te nowuoyo kode. Noromo chieng' moro ma Ayubu bang' ka gisewuoyo, to Ayubu kone gi wach masomo sani. Samoro wache ni in bende ochando dhood chunyi. Ayubu nodwoko gi niya, kada bed ni pimo chandruok gi chuny lit ma an go, to da yudi nigi pek moloyo kuoyo duto ma e dho nam. Iwinjo, adwa ni mondo akoni wach machielo bende ma jal moro bende nokale. Kiyiena to we mondo asom kitabu mar Mathayo. Bende wuoyo kuom wach moro Mathayo 2:6 wacho niya, nowacho negi niya, chuny lit ma an go lich madwaro mana nega. Beduru ka kukonya rito. Eka nochwalore nyime matin mopodho piny auma kolemo niya, awuora kanyalore, to kikombe mar masirani mondo kadha, to kik obed kaka an ema dwaro, to mana kaka in ema idwaro. Iwinjo, jal mandiko wach mane Mathayo ni kata bawuoyo kama en Yesu ma wuod Nyasaye. To we konga tikri kara Ayubu iwinji. Ayubu wacho niya, nyocha manyo kadho chien, nyo winjo maber weche te nyone. Iwinjo, we mondo anyisi wach mang'ongo manotimore dala Ayubu. Ayubu wacho ni chuny lit ma en go, kopo ni nyalo pim, to nyalo heo kuoyo me dho nam duto kochoki kae to pim pek. Samoro nyalo kata mana tame ting'o, kendo nyalo tame kata describe wuoye kuome, nyalo bedo mapek. Wach achiel ni ja Nazareth samobiro mondo kelo wach mang'ongo mar warruok,
romo kode kani puodho mar Gethsemani. Wach no neno kani nyime. En bedo wacho ni chuny lit ma an go lich manyalo kata mana nega. To ganda ma en go tango wuoyo kokone gi niya. Beduru ka kikunyosru kiku ol konyauru mana lamo. Kata uri chuny lit ma an go lich manyalo kata mana nega. To Nyasaye kiyie kaka dwaro kikitimre to dwachi mondo timre. Awuoyo kuom giluongo ni chuny lit. Kikawo ranyisi mar ji ariyogi gikadhi chuny lit, en wach mapek manyalo kata mana negogi. Samoro in minena sani, wach mikadhe sani pek. Isegoye mbaka, isewuoye, isetemo gi riekni gi duto te. En wach malit makiparo. To kata chiemo manyo miyi mamit, ndhathe nyalo rumo midong' kanyo kichwado lweti. Kendo gik mayande chano mondo itim oruombore piny duto momiyi chuny lit. Chuny lit makata kama ibetie mor ionge go. Inyalo paro kata lopi mane nyiew kendi wuon gi tekoni ma pesa di nodhiye. E ng'ato go jok mai osemayi bathe koni kendo koni bochako dokie odwani mondo mai wache ne kiparo to miyi chuny lit. Nyithindo manyocha nyuolo olokore kata thongo gimiyi chuny lit maka in e ot ok ibed kata gi kwe. Biashara mane yaw gi tekoni wuon gi rieki kendo iparo ni biro konyi kawuono duore monjawre. Idong' kanyo ka in gi chuny lit. Jomoko ka ng'iyi to paro no ohala no dhi maber, kare ok odhi maber. Idong' kanyo ka chunyi nigi lit. Wach no lit manyalo kata mana negi. Kendo ipenjo to en ng'a manyalo resi, manyalo goli e chandruok ma intiere godo ni. Awacho ni karamo, Ruodhwa Yesu wacho niya, iwinjo Nyasaye, ok agombi ni chandruok manie nyimani kata pek machalo nade, to kik dwacha timre, to dwachi mondo timre. Akelo Yesu ja Nazareth, muga man kod rieko, en kod teko, man kod loch, en kod nyalo. Onyalo chung' kod mama moro ma chunye osedoko malit, mosetemo gi yore duto moruombore piny motamore. Onyalo chung' kod nyako moro mosetemo gi yore duto mosetamore. Aseneno jomoko ma chuny lit osemiyo mako tol modere moywagi, kendo kawuono kata king'iyo gik matimore thurwa ka to in bende mako dhogi. Iwinjo gima miyo gidere en chuny lit. Gimoro odonjone, oparo yo konde duto ok otimore ne maber. Ong'iyo yorni onge konyruok moromogo, ong'iyo koni onge konyruok moromogo. Owacho ni kama koro agikieni, agikie point of no return. Eko makotol to dere. Jomoko senyumore pi e aore, jomoko senyumore nembe molal nono ka chunygi lit magitho nikech ang'o? Ok gigombi mondo gine gik malit magisedonje osedonjo negigo. Chunygi koni kama koro gikieni kata koro yawuogi e pinyni. Iwinjo, akelo ni geno nyadichiel kendo gokinyi kapok iwuok. Kawie wachni mondo chung'ie kodi. Jal manyalo kwero jasigu, jal manyalo kwero jachien mar chuny lit, kata bende osekethore. Nyasachwa ni kod teko monyalo jo wachno mochako kel. Oloki mabedie ber. Ajuoke manyo wadhiego te nyokono weche moko manyo waparo wanwang'o konyruok. Ere gima ne yagodo kuro. Jorieko manye dhi irgi manyo chuny lit paro ni en emonyalo konyi. Ere ber manyo yago. Apenji, jomwandu manyo dhi irgi kipani gin gi konyruok. Iwinjo ni yagang'o? Donge ne nono gi lweti. Jorieko madongo mar thurwa ka moyawo nyaka kembe ma consultancy kanyidhi irgi mondo iwuo kodgi nyigi kod tim ma kod macha. Be ineno gima nokoni no? Be ineno kokonyi? Dongi dong komedi mana chuny lit kendo ipenjo weche moko matek. Ndio kare koro ere kama nyalo yudo e konyruok? Iwinjo, konyruok mana kuom Yesu ma ja Nazareth. Ma ka ng'ato yie kuome, ka ng'ato yie kuome, ka ng'ato kawo wach mwayaloni, ka ng'ato yie kod injili maka Jehova. Aseneno jomoko mayande ni piny
mayande ni e buru Ruoth otendore koda gologi malo kuro kogologi piny kuma nyegi nitie moketogi malo ma ji onenogi. Bende chunye ne lit manoseparo ni kama koro gikie to onge gima nyalo konye. In manye iparo mano, Nyasaye to kopari to gik ma onge matimore. Aluoro nying Jehova no. Nyasaye no pod ngima, gima tame timo onge. Ene mochung' kod ng'ato. Iwinjo wuod oyiete kama intiere no, kata tich ong'adore, Nyasaye nyalo duoko tich. Kata kech ni e ot, Nyasaye nyalo kelo chiemo. Kata duke momonji, Nyasaye nyalo kelo law. Andrew ma wuod okelo kama intiere Joska, kata osetamore itemo gi koni ma nyithindo we sikul midonga kanyo ka skul fee onge. Iwinjo chunyi lit kendo ndiko lerona ni wach no nyalo kata mana negi. Tawacho ni karamo kik iketh ngimani. Jehova Nyasaye ni kod duoko. Ene monyalo kwero jasigu malwar piny ayanga midonga ji Nyasaye no donka yudo duong' kitimo e neno. Kata bende chunyi lit machal nade mama kama intie. Aseneno mama Eunice moa Kochia owuoyo kuom wach moro maratego. Mama biro mondo ho chunyi lit ma in godo no ok nobed malit ma gikoni e kiwango manyo itime neno dwa chopeno. Kik ichop kanyo. Jehova biro holo pi malim mang'we, biro holo pi maber mang'we ng'ar e dhood chunyi, pi maliw makelo kwe maduoko gik ma onge to betie. Kata isekadhe okang' matek kibedo kar kendi to pi wang'i chwer mar mirima, iwacho ni ano natimora nade. To kawuono Yesu mabirogo, Yesu no ratego, en kod loch e lwete. Obiro chiwoni obed kata tuo maratego mosekawo pesa uwe dala ma udong' gi lwetu nono, mowacho kata niya kama konyo duni ogikieni, kama mamani ogikieni, kama nyathiwani ogikieni, kata koro waweya. Iwinjo mano mana pachu wegi. Nyasaye to kowuoyo to chuny lit ma un godo no oloko mabedo mor. Kata ima nyathi kich modong' kar kende ma chunyi lit ka kisande oganda chiemo ot malo eto dong' oka koth goye ndara kakochaki onge. Dhano nie udi eto koth goye pap kakochaki onge. Dhano some sikunde ito kata ni kadho maber to school fee onge. Kaka ng'ama chuloni bende onge, ng'ama dewi bende onge. Winji chuny lit ma in godo no, Jehova Nyasaye emane kod teko, emane kod nyalo manyalo manyo school fee kocha kod koni makel mibed nyaka profesa ma chieng' moro ikonyo oganda Jehova Nyasaye mamoko moleo. Apako nying Jehova, apako warruok, apako injili, apako nying Nyasaye mane kod teko manokone Ayubu ni winjo kata osekethore ok nokethre kiwango manyalo tamo jako akodi malo. Sama Nyasaye nochiwo duoko, sama Nyasaye nochiwo duoko e dala Ayubu, osiepene duto noringo duogo. Oganda manyaka ne ok osiepene te noringo biro. Dhano ne ni kode ka kulore, gigoyo mbekni mopogore kendo gitimo neno mopogore gimanyo gitimo nyocha. Nikech ang'o? Nyasaye ogolo chuny lit mar Ayubu mokelo ber. Iwinjo Ja-Nazareth moyalo wachne obedo kod chuny lit makane olamo Nyasaye to luch remo ema tuchne ema ton kama lwar piny nogo kode nyaka liel. To chieng' manowuok ayaka ji neno, joote obedo kod mor gineno Yesu Ja-Nazareth kawuok e dier gidhi malo oloyo tho ayanga. Nonyiso waratiro ni kara Jehova osana ruodh lela en kod gik malong'o momiyo jok madware. Kata chunyi osebedo malit machalo nade, winji mama kama intiere no, jal manyagolo chuny lit manie chunyi no en mana Yesu. Owadwa pok okethore, dalani pok okethore maditam Nyasaye, nyaminwa pok okethore maditam Jehova. Nyasaye dwaro man kod teko, en ema en kod nyalo, en ema en kod gik moko te ma wadwaro. Onge gima tek manyalo tame. Obuny mosiepna wuod seme, iwinjo pok okethore. Jehova ma wuon injili ochung' e wi loyo, owacho niya oganda moluore, oganda mogene obiro chung'ie mbelegi, enochung'ie tokegi, enochung'ie bathgi. Kata jasigu temo, Ja-Nazareth no kende emane kod duoko. Aluoro nying Yesu Ja-Nazareth, aluoro nyingo sana, aluoro simba
en ema en kod teko, en ema en kod nyalo, bro timo gik madongo. Ben ma wuono twera kama intiere nyangweso kanyo e pong' mar michele no, iwinjo Yesu wano mineno wayalo ni kapi wang' machwere ni Yesu ne mane kod duoko. Obede kes maratego mantiere kot mosetamore sedhi higni modhuro ikeni biro rumo nade, omi chunyi lit mwandu ni rumo nikech kes. Kawuono akelo Yesu ratego mane kod duoko, Yesu mose kelo ni geno, Yesu no pod ngima, Yesu no pod timo kama intiere nyamera kata osekethore machalo nade, akelo geno maka Jehova Yesu no ni kod teko, en ema en kod nyalo. Aluoro nying Yesu, aluoro nying ratego. Kiwuoyo kuome tanene musalaba kowacho norumo chutho, iwinjo gima rumo no, en chandruok ma in godo no orumo te e nying Yesu ma Nazareth. Yie ikaw injili ma kawuono mondo nying Yesu no obed jaka kori mondo inwang' loch e wi gik moko duto te. Ok iniwuoth gi weche kuot, iniwuoth kod ber maka Jehova ka loch luwo bang'i. Erokamano kuom winja, erokamano kuom nena, erokamano kuom kawo thuoloni mondo iwinj injili. Nyasaye mondo ogwedhi. Walam Nyasaye. Wuonwa kendo Nyasachwa, ing'eyo chuny lit kod chandruok ma nyaminwa ni, mawadwa ni, machiliel ni, ma nyathi kich ni. Nyasaye ma jogi kale ing'eyo. Wuonwa, duoknegi, migi ng'wono, migi hera. Nyasach polo, migi gweth, ting'gie malo, ibeje ka korgi, itimo gik malong'o mondo gine ng'wononi kod hera malach. Itimnegi gik madongo nyaka ma ok wapenjo Nyasaye, imedenegi. Ok achuno jahera, dwachi otimre e nying Yesu ma Jawarwa. Amen. Mana kaka awacho kachako, ana nyinga Pastor Bernard Otieno ma wuod Wiso ma Jakochia Kamenya. Nyasaye nowara, nomiya mich, nowira, nopang tekoni mang'ongo mondo abi ayala wachneni. Mae wach maseromogo kendo aseneno gik madongo nyaka nachaki. Dhano mosego sime e piny ngima, amor ka winjo gik malong'o ma Nyasaye timo. Nyasaye omedi gwedhi. Namba maketo kanyono mano nambana. Yie mondo iti godo. Goya sime, goya sime, wabiro winjore weche moko mabecho. Wanalam kochun nabi iri, wanabi kochun mondo ibi ira, inibi. Kana lam ni sime natim gimoro amora monengo watim mondo gima longo mondo timreni. Antie Dandora emadakie kinde kanisa wa iluongo ni Foundation of Eternal Life Church. Arwaki kanisa kanyo. Bi mondo walam Nyasaye, bi mondo walam Nyasaye, bi mondo walam Nyasaye. Injili ni dwaro oganda mochungo kode. Akeni bedi achiel kuomgi ma yochungi injili. Jomoko sekowo sadaka gi, Nyasaye mondo gwedhegi. Jomoko kowo mich maggi, Nyasaye mondo gwedhegi. Jomoko chungi injili kaka nyiewno kata bana kombe, ginyiew kata gik malich e kanisa kanyo mondo Nyasaye ochung kodgi gini bende. Ibeda lamo ni kibet kare kendi kipenjo ang'o ma ditimne injili, iwinjo Nyasaye mondo ng'ad rieko ochung'ie kodi, ichung'ie gi injili bende mondo nying Nyasaye odwang' loch. Hakikisha ni nikitimo kamano, Nyasaye mojaduok geno nogol chuny lit manie chunyino to nomiyi gik malong'o ma yande ok ipar. Aluoro nyinge kech loch ni kuome, loch kod teko gin mage. Nyasaye mondo gwedhi kaminena eno, Nyasaye mondo riti oting'i malo e yore duto te. Gaga simi kijachir chungi injili. Nyasaye no umi bie kanisa wa jodolo ni kanyo no lamni Awuonda Barnabas Oyule. Nyasaye ogwedhogi mondo giti Nyasaye kanisa no. Nyasaye mondo gwedhi ni bende kimanyowa mondo watiti Nyasaye kanyakla. Nyasaye mondo gwedhi ahinya. Amen. Erokamano.